Erokamano maduong' mar medo mana kete e chenro ni kagisani wantiere e twak marwa mar mine wach. Mana kaka nalieko motelo ka wachako en kawuono ni en odiochieng' no ero mabende ichiwo ng'eyo matut ewi ng'ol mar autism mabende dendo ni autism en ng'ol mar ubongo. Ka kawuono odhiambo ni antiere koda wendo e studio kendi miyo mabende antiere godo en miyo mabende antiere gi nyathi mantiere koda ng'ol mar autism. Wadwani mondo wago kode mbaka matut ewi ng'ol mar nyathino, ngima kaka osebedo kod chenro mamoko kaluwore ni en bende entiere gi riwruok mabende kelo kanyakla jonyuol kata jogoeko mantiere gi ng'ol mar autism. Oimore Barbara. Machiegni kabisa Ramogi TV. Awacha mana awiye, inyalo mana ulori matut mondo jong'ei. Okay. Ani iluonga ni Barbara Amondi. An janyuol ma nyathi manigi autism, en gi higni 4 sani. To an be wan gi riwruok miluongo ni Growing Minds mane wachako Kisumu mondo wakony godo jonyuol manigi nyithindo aila gi, wakony nyithindo aila gi joma pok ong'eyo ni nyithindgi gin aila ni. To wajiw gi be to wakonyre kaka wanyalo timo mondo nyithindo gi obed maber. Okay. Koro wadhi chien kuonde ma nyathini enje higni 4 gisani. In kaka janyuol ni fwenyo nade ni nyathini nitiere gi autism? Koro nyathini an nafwenyo chon kabisa ni nyathini nigi autism kapok ochopo 1 year. Nikech naneno timbe moko, ranyisi moko mani tang'ona ni nitie kaka nitie. Koro ne nyathini nen ga ng'ama oluoro koko ahinya, ma kiloso matek kama entie kata ka TV go koko to ineno ka o react. Then nyathini ne wuotho ga gi lit tiendene kama okonyon piny kama endi, onyono piny kama Koro mano be then ne nyathi manok nyal rango wang'i. Nen ng'ama kata kitemo loso go to en ong'iyo mana kocha. Then kata kiluonge gi nyinge to ok respond. Nyaluonge miluonge mipar kata ni nyathi ok winj. Owinji lakini ok respond. Koro then loso bene tek. Nyaka sani pod otemo lakini loso no be nen gi delay. Koro mage gi signs mananeno mokuongo gi nyathino. Then en ng'ama ne chapni, ne chikre sate chapni. En ng'ama odich. Barbara, ng'eni ranyisi miwacho go ng'ato ka ng'iye to wacho ni dong mane kaka nyathi nitie. Nyathi samoro nyithindo ohero tugo, nyathi samoro bende ok odwa dwaye, okelo akela wiye. Koro ere kaka ing'eyo ni mae ma gima koro winjo bed ni adhi ne osiptal mondo odhi orangi to ma ena nyathi bedo nyathi? Koro gimokwongo manyalo wacho kaka janyuol, kineno ka nyathi nigi ranyisi ailago, kar mondo ipar ni magi gin mana gik nyithindo, tera nyathi e osiptal. Kata ka autism no nitie kata onge, ber kidhi e osiptal mondo ginon ni to ginyisi ni shida mane mantie. But ineno for nyithindo kawaida tugo, seche moko gidagi chiemo, seche moko gima kamano. Koro ineno ni en the same. But nyithindo gi en ma pile ka pile. Koko cham gini to ko bichamo kawuono, ko bichamo kiny, ko bichamo rucha. Koko nindi to ko nindi kawuono kendo kiny be pod ko nindi. Koro ing'eni nyithindo mag kawaida gi to dichiel ka dichiel. Nyathi nyalo wacho ni ok otim gimoro. En gi pattern. En gi pattern ma ok dhi. Koko cham to ko cham. Ka ochikre onyalo chikre oru ineno. Nyithindo momoko gibiro kata ol, gino ok giol, en ono chikre achika. Koro pattern no ema koro ing'iyo nikech en gima koro en continuous, gima ok rum. Okay. Mondo koro ter nyathi osiptal, ang'eni ok en daktari mora mora, ok en osiptal mora mora mitero gie. Gin gi specialist. Awacho ni ng'ato koro ni kata Kombewa, ng'ato nitiere kata Siaya district, odonja Siaya district kachacha to ir daktar mora mora koso? Koro gisani to osuptande mang'eny mek sirikal gi timo gimiluongo ni assessment. Koro assessment ni kaka Kisumo itime JTRH, assessment ni itime Lumumba, assessment ni itime Kisumu County Hospital, assessment ni itime Ahero. Gin gi odiochieng' kaka uno Monday gitime kama. Koro kine county moro kata Kisumu kata Siaya onegi ng'e ni county u itimo assessment no or osuptandu no itimo assessment no kanye, nikech tinde to assessment titime kuonde te. But for jomoko dwa dhi ka serikal nitie naka private hospitals.
nitie jok miluongo ni developmental pediatrician ma tije ng'iyo nyithindo gi kaka gi develop. Kaka mar nyathina ne watimo Nairobi ka gi developmental pediatrician nikech mano to koro onge korwa kucho. Nitie higa moro ma owinjo bed ni chako godo kata mifwenye godo? Koro giwacho ga ni gidwa chake gi 18 months kadhi mbele. Koro wan ne warito. An nang'eyo lakini koro kana penjo daktari to daktari wacho ni naka warit nikech ging'iyo ni nitie nyithindo manigi delay. To kata manigi delay ka gichopo 18 months onego bed ni nitie gik ma ginyalo timo. Koro kamane kaka ginyalo neno pogruok. Gi nyathi mo delay to gi nyathi manigi autism. Koro from 18 months gipimo. Weche bende gini wachore mang'eny. Ji nyabedo ni ok ong'eyo matut kata ng'o. Jomoko bende penjere, ang'e ni jonyuol penjere kata ibe nyabedo ni penje ni to nitiere gima nowinjo atim mano katimo momiyo ayudo nyathi manigi autism. Jomoko nyawacho ni yo maybe kata chiemo moro mane chamo kata ideko the clinic gik makamago. Mago bedi kele. Hapa ni nitie weche mang'eny mawachore to weche gi be koro nyisowa ni jikia adiera nikech pok otim research maber mondo wang'e ni ang'o makelo tuo mar autism ni. Nikech ng'ato kaka an nadhi adhia clinic na maber, namuonyo yedhe manomiye clinic maber, nanyuol maber. Koro ok anyal wacho ni nen mano. Lakini nitie research mitimo mang'eny ma iwacho ni koro nitie jok ma wacho ni en kama en genetics gik mang'eny. Koro but pok wachopo kanyo ma mondo wang'e ni adier mae gima kelo autism ni. Poge gi nikech aneno ka ng'ato penja kendi wacho ni ng'ol mag obwongo ng'eny, nitiere autism to nitiere Down syndrome. Koro ere kaka ing'eyo ni ma en autism to moro ni en Down syndrome? Mano ang'e ni ok in laktar. Mano to ok an laktar, but Down syndrome opogre ga gi autism. Down syndrome, nyithindo manigi Down syndrome ni nyaka gi ranyisi king'iye kama indi tibo ibo ng'eyo moko kuothi gik makama. Waning'e ni nyithindo ma autism gi apart from ranyisi mana nyisi ka king'iya kama indi ok inyal ng'eyo ni nitie shida mora mora. Waluongo ni invisible disability. En nyathi ma kata kane ka indi obutuga ni paro ni obera lakini ni ng'ama koro kisebet kode ahinya eka kuri bro chako ng'iyo ni to nyathini ni kama ang'o momiyo go koko, ang'o momiyo ywak, ang'o momiyo chikre ahinya, ang'o momiyo ko cham gimora, ang'o momiyo ywagre mang'eny. Koro Down syndrome to pogre ma inyalo ng'iyo kama nyathi ting'e ni nyathi nigi Down syndrome, but autism to ok inyalo. Ok fwenyre mayot. Ok fwenyre mayot. Ewi mano koro ang'e ni ok nyal thiedhe, en koro management, en koro rite. In kaka koro gi nyathini ma jahigni 4, gin ang'o gene ma koro itimone mondo ngimano omed bedo mabet kare? Autism to ok wanyal thiedho, but mana kaka iwache no en gima wa manage nang'o ni watimo gik moko miluongo ni therapy. Nitie therapies mopogre gin koro na kidhi ne laktar. Nyithindo gi ng'e ni autism ni nyithindo gi nigi autism mang'eny, lakini kila ng'ato nigi kaka mare manifest. Ok en standard. Nikech moko loso piyo mana kaka nyithindo moko. Koro ing'e ni ng'ama kamano koro ok ibitere speech therapy. To moko ok losi koro ibrotere speech therapy. Koro depend. Koro ng'ato kaka an wan watimo speech therapy nikech nyathi nok los nen non-verbal. Waluongo ni non-verbal. Sani eka koro en gi wach achiel kachiel ose improve. Then watimo occupational therapy be. Occupational therapy nikech nitega kaka gin gi weakness mar fine motor gi coordination. Koro yudo ni kata mana rwako law tek kata kaka nakasani ok onyal rwako law kende, nitie ndiko en problem gi kama kamago. Koro occupational therapy no konyo gi jiwo muscles gi mondo gibed ni ginyalo timo gimoro, mako kikombe, nyathina pod wamiyo chiemo. Koro sani ka wapuonje kaka onyalo mako kijiko to kete dhoge nikech muscles gi gin weak. Koro nitie mano be. Then ing'iyo naka diet be. Diet no en very important ne nyithindo gi. Gimoro kaka skari ok ber gi nyithindo gi. Koro ka nitie ng'ama tiyo gi skari, ajiwi ni iwe miyo nyathi skari. Sukari koro miyo gibedo hyper. Miyo gibedo hyper, seche moko gibedo naka violent. Koro skari ok ber. Gik moko ka wheat, mandas, chapat, mkate,
gigo ok ber, nyithindo gi ok nyal digest gigi maber, koro iyudo ni gin gi constipation mang'eny. To kata mana chak ma wanyiedho ni ok ober gi nyithindo gi nikech omiyo gi digestive issues, to gibedo gi gik moko kaka constipation. Koro ka ng'ato nigi pesa to nyalo nyiewo plant based milk, kaka Soya coconut gini. milk, soya, oat, gik makamago. Kinyalo nyiewo mano nikech en expensive, to mano mimi nyathi nikech mano to onge lactose, onge gimoro ni casein. Casein en protein manie chak mar dhiang' mamiyo digestion bedo problem. Koro then nitie nyaka supplements be. Supplements be nyaka iso kanyo nikech remember ni nyithindo gi chiembgi tek. Koro iboyudo ni nyathina kaka like daka sani pok ochamoga fruits. En gima kata kikete mesa kata itemo miye to ok obi. To gin kocham to kocham. Ok inyal chune. Onge gini chiemo ok inyal chune. Oyie bet kech kama no ema nitie. Koro naki supplement. Supplements kaka omega 3, fatty acids, ing'eyo wayude mbuta. Supplements kaka magnesium konyo gi hore piny. Mondo koro kik obed hyper sana. Nitie vitamin D3 kok gidhie e chieng' sana, timiye mano be. B12 gin supplements mang'eny. Koro supplements be ber. Then nitie moko kuom gi mabe gin ga bit violent. Koro nitie mago ma iyudo ka daktari miluongo ni pediatric neurologist miyo gi yath. Nitie yedhe mimiyo gi makwegi. An to nyathina ok on any medication. Koro nitie nyithindo mabe tiyo gi yedhe. Koro nitie gik mang'eny. Nitie swimming en gima konyo gi calm down, konyo gi regulate nikech regulation en ga problem maduong'. Koro mage gik ma wan watimo. Ing'eni samoro oyot sama pod onyathi to nyithindo gi bende dongo. Nitiere jogo ma autistic awach ni gin teenagers kata gin joma dongo to pod irito gi. Sama koro mana kaka iwacho ni koro obedo violent, obedo ng'ano ero ma bende koro nigi lweny, oloyo kata jonyuol. Koro kochopo kuonde ma kamago to janyuol timo nang'o? Koro kochopo kuma kamano to anaparo ni naking'i diet mar nyathi or ng'ama in godo e otno gimochamo nikech gigi anafwenyo ni gi affect gi. Koro ing'iyo diet tibedo gi a very strict diet mamiyo nyithindo gi kwe. Ikonyri nyaka gi laktar be. Idhi neno neurologist to neurologist konyi, imiyi kata mana yath makweye. To nitie mitimo behavior therapy be nitie. Utimo behavior therapy, manyo behavioral therapist to biro to konyi gi nyathi. Puonje timbe mabeyo gi gik monego bed notimo. E report ma waneno no nitiere ywak maduong', mano aparo ni romo ma Kisumu magi ywak ni laktar man gi lony, therapist Kisumu en mana achiel to en ja private. Public gieki gionge. Mano challenge ma nitiere e kar thieth kata therapy kanyo. School bende awinjo ka jonyuol moko ywak ni thoth skunde pok oelewa nyithindo gi, kata nitiere skunde ma koro tamare ni ok admit gi. Ma ukonyo nade? Ang'e ni kanyo bende kuma koro riwruok mari kaka Growing Minds bende koro bire. Koro bar school to gima nyawacho ni sani to wamor matin nikech sirikal noketo ni skunde te sani ma public nigi inclusion. Koro nyithindwa gi onego bed ni dhi school, onge nyathi monego bed ni dong' dala. But koro shida en ni inclusion ni pod onge resources, pod onge tools makonyo nyithindwa gi. Koro ing'eni kata koket gi e class achiel gi nyithindo mamoko gi, pod gidong' chien nikech gionge gi tools gi equipment makonyo gi mondo gipuonjre. Koro anya jiwo sirikal mondo ong'i mano nikech wan naka gindik special needs teachers. Aparo ni en very unfair kuketo nyithindo ma special needs kamoro to onge japuonj mar special needs. Nikech japuonj ma kawaida oko be understand. That is why you don't skunde moko bro wacho ni wa nyithindo go kwakaw. To gin mana right nikech adier gi kia timango gi kia deal gi nyithindo go. Koro ber ka sirikal nyalo ndiko jopuonje, especially nursery ang'eni counties ema ndiko jopuonje ECD. Counties ondik jopuonje make special education. Mano biro konyowa mabor. Ka kila public school nyabedo gi japuonj ma special education, wanyalo konyre nikech en be koro nyalo puonjo jopuonje moko gi mondo ng'e kaka ginyalo ritre gi nyithindo gi mondo nyithindo gi thrive. Otherwise inclusion ok bi konyowa ka nyithindo go nie class kanyo to
onge japuonj manyalo puonjogi, gionge gi tools manyalo konyogi, gi equipment manyalo konyogi. Koro ing'eni chal mana ka gima wa waste negi time kanyo. Nikech moko ka bro endelea to gin pod gibro bana dong kanyo. Okay. Aneno ote moko ka donjo kendie. Martin Ochieng mar Weya wacho ni Jael penjona en ni nyithindo manigi autism bentie kaka government miyogi sera matin kaito penje ni autism nyalo mako nyathi ma jahigni adi nyaka adi akia ka ntiere age mantiere ka machielo aparo ni mage gin wach noiro mar support mar government kaito ni bentie gi age group inya yudo autism later in life koso en gima inyuoli godo. Koro kiyudo ni ng'ato nigi autism later in life, mano mino mana ni ne nigi autism no to nokofwenyre. Nikech ing'eni autism kaendi be nitie joma high functioning. High functioning mino ni oloso mana maber, otimo gik moko mana maber kaka jok moko gi, kata ka en gi matatizo to tin, bokunyal notice gima kamano. Koro ka nitie ng'ama atini osebedo naka ng'ama duong' eka oyud gi autism, mani bodo ni probability en ni ng'ani nonyuol gi autism to nokofwenyre. Koro en mana ni sani ng'eni piny olokre, weche ni kila mahali, mbui ji neno gik moko. Koro ing'eni king'iyo tiwacho ni naneno ga kan gi ranyisi aila gi, then idhi neno daktari, then inyisi ni adier in gi autism. But en mana gima ne nitie chakre chon. Okay. Koro iwacho ga ni autism ni ifwenye ga ka nyathi maybe nigi higni 2 gi 3 kama indi, but mana ka janyuol o follow up. But inyalo from 2 years, from 18 months inyalo ng'iye. Nitie jok moko ma o manifest later, maybe kata 5 years, 4 years eka janyuol chako neno ni nyathini nitie kama indi. But from 2 years kama inyalo en gima inyalo neno. Mok ni gimoro dhi motime koka gole oko. Koro mano be nitie joma wacho. Lakini kaka ne wacho ni ng'eni research pod wan chien gi research. Koro okwang'eyo nikech jok moko wacho ni nyathine nonyola maber, gik moko ne ber, nyathine loso, kasto nyathi kochopo higni 3, nyathi owe loso, ochako regress. Mago be nitie. Koro mino ni sometimes nitie gimoro environment mano trigger gino momiyo koro mano timre. Okay. But research to podi. Koro mano nakwarita research mondo wang'e. Kech ng'ato bende penja kendi to Jael penjinago mokwongo mana kaka wawacho oken jalonye weche mag autism koro yes. An layman. en janyuol manigi nyathi manigi autism koro itemo mana leronwa kaka ing'eyo. Ng'ato penjo ni ntiere kinde moko ma bedi ni obedo ng'ato nyalo bedo was ochako matin to dhi obedo was, condition bedo was, oro chako ka condition e rach to kako medo dongo to dhi to bedo maber. Koro for that one anyalo wacho ni gima unique about autism en ni nitie pogruok nyalo biro, change nyalo biro. Nikech king'eyo chon kaka wan ne wang'eyo chon, king'eyo chon tichako interventions chon. Owacho ni early interventions lead to great outcomes. Kuchako interventions chon, speech therapy, occupational therapy, behavioral therapy, swimming, gik makamagi, I am definitely sure ni nyathi bro lokre. Nyathi bro lokre. Linda kantiere Kisumu owacho ni entiere gi nyathi man gi autism, wacho ni konyoro. Akiani Linda konya ina mane ma idwaro nikech konyo pogore. Kata kamani wacho ni untiere gi event Kisumu ngesoni. Koro ngesoni wan gi event Kisumu ma wa celebrate jonyuol mag nyithindo mag autism gi nyithindo go. Nikech wafonyo ni jiwigi wilga gi jonyuol. Ji para nyithindo, lakini ng'eni nyithindo gi ok nyal bet kaka jonyuol onge. Jonyuol gi ema ting'o ting' mapek, jonyuol gi ema odak gi nyithindo gi, jonyuol gi ema ok nind. Koro naka wakel jonyuol kaka partners mondo konywa, nikech ka janyuol dhi maber to nyathi biro dhi maber. Naka wang'i mental health mar janyuol. Janyuol ni gini okawe nade, o accepte kose en in denial gik makamago. Nikech ka janyuol o accept eka koro biro chako puonjre, obo chako bedo gi information, then onyalo konyo nyathi. Ing'eni kanyo bende kuma adwa biro mondo apenji next nikech ok en tich mayot. Rito nyathi mantiere gi ng'ol moro amora ok en gima yot. Koro teko mitiyo godo e rito nyathini, ing'eni bende nitiere kony ma idwaro kaka janyuol. Support ne jonyuol chalo nade? Koro support I think
for sani wanya wacho di an individual mana in gi familia mari gi joma ichiegni godo gi the kind of support ma ginyalo miyi nikech en jani ma lonely inyalo bedo ni katin mana gi joma chiegni kodi lakini in ema pod ok inind gotieno gi nyathini to ken nyathi ming'eni inyalo wene ng'ato kamano ni ng'ina nyathino adwa dhi kama en nyathi ma mana ng'amo ng'iyo kode ng'amo ng'eyo tije ema nyalo kata mana dong' kode koro mane gima nyalo wacho jorit bende ing'eni ng'ato nyalo wacho ni wamanya nani moro wamanye maid moro makonya ing'eni kawaida joma ntiere gi nyithindo wacho ni wamany jatich okonya bedo gi nyathi sama dhi e tich ne un chalo nade nikech kikelo jatich makamendi bende nyako bed ni ong'eyo dil gi nyathi makama koro ananya wacho ni an lucky nikech asebedo gi ng'at achiel kende chakre nanyuolo nyathini koro osebet e process te kaka nyathini kaka nonyuole kaka nobet kaka gik mane timre te to pod wadak nyaka sani to rito na nyathina maber koro bano to I thank God lakini nakapuonje en be anytime ka ang'eyo new information to ashare kode but it is important ni bed gi support group wan ka gi support group e Facebook wajiure wapuonjre gik moko kiwinjo gimoro kamoro ni atemo gini to aneno ka nitie lokruok ing'iso wazazi moko jonyuol moko betemo koro en very important mondo ibed gi support group makata ka inyalo dhi therapy be ine jaocho kata kaka anana neno jaocho once a week nikech en important nikech tijni okoyot otek seche moko iyuak seche moko ing'eyo en gi gik mang'eny koro naking'iri in be kaka ng'ama duong' nikech kama uko sawa nyathi ok bibedo masawa koro make sure ni ing'iri in be ka tekni to kwa kony ng'is ng'ato ni konya uru akwamo kama indi gi nyathi mana paro be ema Linda wacho kende wacho ni en gi nyathi ma autistic odwaro konya bedo kata ng'amo wuoyo godo kony nyalo bedo kata ng'ami wuoyo godo then gimoro manyalo ng'iso gi kendo nitie joma nigi nyithindo ma autistic to poko register gi under disability ka NCPWD ineno jok moko paro ni ogen disability ineno but ang'iso ga ni en important mondo i register nyathini ka NCPWD nitie gik mang'eny manyalo timre ineno kaka sani Crystal Asije nokelo ga bill moro manokalo to bill ni wacho ni mbele kaendi ibo mi jonyuol tax exemption koro peyi ok gibi chulo kin gi nyathi ma special needs no to gibo ng'ena dedin gi nyathino mana kin gi disability certificate koro ajiwo gi disability certificate ka koro process ni mokwongo en ni idhi hospital ineno laktar otim assessment kosetim assessment timi medical report medical report ni idhi go huduma idhi ka office ma NCPWD or huduma center or inyalo timo kendi kin gi medical report no tinyalo timo registration okendi e e-citizen en gima yot iketo details meki gi mak nyathi then you upload medical report no after gimoro kata mana 2 weeks to certificate duogo kuri neno kata mana joma nigi nyithino ma autistic mani Nairobi ka nitie kuonde Nairobi ka indi mitimo ne ji therapy kin gi nini card mar NCPWD no nitie kamoro iluongo ni ability therapy place kin gi card mar disability no ma NCPWD therapy and free kise ni Nairobi ka indi kise be therapy and free kore na at least joma ni Nairobi okonyere matin wandala kuchocho to podi nikech kata mana those therapists go onge gin jo private kidhi public onge speech therapist onge gik makamago koro ing'eyo podo tek kodwa matin but wabro chopo kanyo ka waendelea loso eka serikal be bro winjowa alafu gibro kelo jogo emomiyo higa ka higa tarik makama nyaka wang'iyane to wachni nyaka walose nyaka wamed lose penjo machielo mabende biro kendie wacho ni to Jael penjna ni to gidago ngima machalo nade ngima gi e kinde mabiro chalo nade penjo no ka winj maber what does the future look like for them ango bonyalo dago ngima ma kawaida moyud tich modhimo okendi gik makamago koro mana kaka nawacho autism ni ng'eni en gi levels nitie jo manie level 1 ma high functioning ma nyala live ngima gi maber dhia school gi jok moko oko need any support
motim gike. Nitie jo level 2 mana ka kony kaka nyawuoda enja level 2 na ka kony matin, then gilan, then then tin naka level 3 ma poden severe. Koro ing'eni depend naka gi level ma nyathi nitie, but wabeda jo ma positive. Nike watema nikech okibeda ni yawa anase give up ne nyathi nyapana. Itema nikech an kang'iyo wuoda ka nen 2 years gi sani ja 4 years, nitie pogruok mang'eny. Lokruok maduong' kabisa. Nikech nok en ng'ama nyalo kata wacho gimoro kata understand king'ise ni bi tim kama okonyal, but sani owinjo kendo king'ise no tim gimoro to timo nikech therapy. Therapy to ing'e kaka janyuol in be en full time job. Kin kod nyathi to ipuonje apuonja gimako. Nyithindo go riek malich. Atino kantiere kite penjo ni nyathi ma ok wuothi to konyal mako kata kikombe, mano nyalo bedo autism. Mano ibo duokonwa ka bende penjna wende to ere sign minyalo ng'e ni nyathi nigi autism, to bende nyalo rumo kende. An gi nyathi ma chichni en gi autism. Iye wanga sana to kiluonge to koyie to hero wer kabisa, be en blind. Unyalo konya nang'o? Mano Esther Furaha kantiere Gwasi. Abuonjo nikech wuoda boero wer. Kabisa, oero wer kabisa. Koro ing'eni at the end of the day ano kan laktar. Koro ing'eni kata ka atemo nyisi ni en kamano, but nakidhi ne laktar. Koro ka inyalo joma ni Kisumu manyalo biro Kisumu and its environment, just come. Gingeso chieng' nini wan gi dakteche mayaga kan hospital Kisumu. Mabro timo assessment, gibro timo screening, gibro refer, gibro ng'iso kako nego benu timo. Koro joma suspect nyathi, nitie gik mang'eny manyalo miyo ni nyathi nigi autism. Ok mana wacho ka kende, kata mana pango gik moko. Nyithindo goero pango gik moko e line. Oketo kamano e line. Mano be ngo gik moko ma ibo neno ni normal ineno, but ing'eni koro ging'eny gin gik mang'eny kamano. Koro king'iyo mang'eny kamano tineno ni maendi nitie gimoro matimre kaendi. Koro ging'eny giero wer, then gin gi gimoro kata ni vocal steaming. Koro vocal steaming ni omeka noise moro gi duonde. Okolos but omeka sauti moro gi duonde. Sauti ma high or ka koro koko ng'eny tineno ka odino ite. Odino ite kama okodua koko. Or gi yuak gi ang'iso ga ni opogre gi nyithindo moko. En yuak makata ka ng'ato ni kamoro to paro kada ni indhuno nyathi kati pado nyathi kamoro. Koro yuak gi no ben ga very different. Koro kineno ranyisi e lago dhi ne daktari otimne assessment. Kar wuotho kanyo to wuotho ken problem ma nyithindo ma autism ni godo okapar. Mano nyala bedo delay ma nyathi ni godo. But oken ga tini sign mar autism. Wacho ni apenjo WhatsApp otoko duoko, to nyathi manigi autism be nyalo dong' kende e ot. Wach ma dong' kende e ot no bende aneno ka ng'ato penjo ni chalo nade wuotho gi nyathi manigi autism. Wacho ni dhi kode kanisa kata kuonde ma ji nitiere, nikech thoth ji mang'eny to pod ok appreciate kata pok ong'eyo maber wach mar tuoni. Ng'ato bende ne wacho ni en ok ohero wuotho gi nyathine nikech ji ng'iyogi. Mano to timore kata wan, mano timore mang'eny, but ng'ama janyuol na kibede ng'ama otegno. Kata kidhi kamoro samia ji ng'iyo no inyalo puonjo gi. An kamoro amora madhiga apuonjo ji about autism. Ka wuoda timo gimoro tiyudo kata ka ng'ato ng'iyo wata ang'ise ni nyathino ni kamae, ta explain ni gima wachono. Koro miyo once ahinya ok wayud ga shida nikech kata advocacy matime social media koro ji ong'e maber. Kadhi kode kama otinyo ni this. Koro okonyowa. Koro ing'eni janyuol nyaka ibed ng'ama loso. Nikech kiluor gima kamano ing'eni koro iling' nyathi ji ng'iyo nyathi ji kia gima timre gibro ng'eyo nade. Nyathini bo winjo bed ni ng'iyo gi ji. Nyathini bo nego bed ni ng'iyo gi ji nikech wan daktari nowacho ni dhi gi nyathi kuonde te. Mane kako bro ng'iyo gi piny nikech onge piny mar jo autism. Piny en mana mar wani. Koro naka ging'e dak e piny mar mawantieni. Koro wan nyathi wadhiga go kila mahali e supermarket kata gonduru but ging'iyo godo. Sani osechako ng'iyo godo tinde kata ka wadhi e supermarket to en odonya koringo. Ok oyuag kaka no yuak gachon. Mano be koro puonje ni kuonde nitiere kuonde ma gik ma kama ma nyaka tim. Sivile ka wuok Siaya penjna wendo ni autism
be autism nyalo mako ng'at maduong'? Autism ok en gimoro ma inyachio ni iduong' alafu atini omaki koya kanye. Mana kaka ne wawacho ni autism ni samoro ne in godo kanitin to information ema nuonge godo. Koro kaka isebedo ng'ama duong' tin ineno gik moko ti understand gik moko ti paro ni nyalo bedo ni en autism. But ok ni oyudie duong'. Mano to pok awinjo. Aya, sawa. Inyisa kendi ni sawa bende dhi karumo. Wacho nu ntiere gi event Kisumu. Event ni kanye chakre sadi nyaka sadi to ginang'o gini ma jibo yudo kanyo? Koro event wani wachako from Aga Khan Kibuye saa 2 okinyi nikech wachako gi walk. Wabedo flagged off gi MP wa miluongo ni Honorable Joshua Oron. Ema bo flag wa off, then wadhi Rice Mill. Rice Mill ni Kibos Road. Ikalo mana ka wash matin. Koro wabobedo gi nyasi ma the whole day. Koro ka in janyuol ma suspect ni nyathini nigi autism, kuom ranyisi makata alose kuom gigo, bigi nyathi. Wabobedo gi dakteche maya Aga Khan Hospital kanyo, mabro puonjowa, to gibro ng'iyo nyithindo to gitimo assessment. Wanaka gi jo Healthy You. Healthy You be biro, Healthy You usoga supplements, to gichiemo be ma very healthy for nyithinda ilagi. Chiemo ma onge gluten, koro gluten free go, sugar free go, gik makamago. Mao gik maber ka jonyuol ong'eyo. Koro gibro miyo wa talk mar nutrition mon jonyuol ong'e ni chiemo mane maber gi nyithindo gi, mabe en affordable. Ineno, wan gi therapist ma biro loso. Nikech wang'e ni nitie gik moko ma inyalo timo kendi e ot kaka janyuol. Therapy ni inexpensive. Koro ka ok inyalo afford to itime atima e ot, nitie gik minyalo timo. Koro wantie gi therapist ma biro puonjowa interventions ma wanyalo timo from the house. Koro biuru abira. Koro kata ka ok inyalo pod afford therapy, to nitie gik mibiro puonji chieng'no ma biro konyi mbele kanyo. Koro mage gik ma biro timo. Alafu wadwa mana ni jonyuol obiro have fun gi nyithindo. Ineno? Nikech gigol go pressure. Wabobedo gi kama nyithindo tuge, wang'iyo gi paint, gi color, gitimo ang'owa mon jonyuol bo winj gik moko, jonyuol omieli, jochiemi together, wang'ad kek. Ineno? Mon jong'e ni we feel supported, we feel hard. Mondo wang'e ni mbele ka wadwa timo nade. Wabobedo naka gi waheshimiwa moko kanyo. Koro wanyisogi policies ni maende gima wadwaro. Gik ma ji penjo keni to kony mane mumiyo muchiwo. But kuom kony kanyo owacho no ka wacho lakini donga wacho watch card. Watch card, disability card. Make sure ni nigi disability card biro konyi. Nikech nawinjo ka ng'ato wacho ni kata mana joma timo ohala matindo gi. Kin gi disability card to king'ado ushuru. Mapile cha mar kanjo. Koro neno mano donge gino konyi. Koro make sure ni unigi disability card. Then chieng' moro maybe places kaka Kise biro Kisumu. To Kise ko biro kin gi card no to therapy ma nyithindo bo bedo free. Erokamano ahinya. Erokamano. Mano bende emo wachopo godo giko e twak mantiere godo kawuono ni. Ang'e ni nitiere penjo moko mantiere kama ma or to kasomo gi nikech ok in daktari. Koro bong'ono na layman. Bong'ono na ne jogo eko ma bende neno ni okasomo otege mana kaka wacho. Barbara en miyo mantiere gi nyathi manigi autism. Koro en olosa kodo ewi mago ma bende en owuon oseneno kaka janyuol, ose experience kaka janyuol. Koro ntiere ote moko mochwal kendie ma dwaro laktar. Ang'e ni chieng' moro kata e chenro mar penje laktari boketgi to daktari gi lony mar duto te bochiwo mago. Barbara, ago erokamano maduong'. Mana kaka wacho orwak ji duto te chenro ma gibo bedo godo Kisumu, pima bende timo nono gi chenro mopogore ma biro bedo kanyo. Erokamano maduong'. En tok ma bende pod wabo medo goyo, en gino ero ma bende iwacho pile ka pile. To maduong' mana kaka Barbara wacho, kapo ni intiere gi nyathi mantiere gi autism, many card mar disability biro konyo. Penjo mang'eny ni sirkal konyo nang'o card mar disability no ero duoko mari. Aya, wang'alore gi kanyo nyaka odiochieng' machielo. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro ni mar Mine Wacho. Nyinga Jael Lieta, jaloko mar osebedo Liz Otieno.